Tim mar Malkia Strikers gi wafalme matugo tuke mag volleyball kidieny ma wakeni gi yawuoyi kaluwore oyore tuke mag Africa Zone 5 Championship mibagi boma ma Cairo e piny mar Egypt. Wafalme nyaka yud loch kata tieki e thuolo mar ariyo. Kamano kende mabiro miyo gi otiko mar yore tuke mag All African Games mibiro bagi dwe mar adek higani. Wafalme biro yawo tuke gi tim mar Burundi, kata kamano tim matek e pool mar gin Egypt. Kumachielo Malkia Strikers magin joloch e tuke mag volleyball pinje mangima oseng'ado tiko mar All Africa Games katuke gi tiyogo mar timo orako ka girito tuke mago ma ibiro bagi kinde mabiro. Tumekuwa timu tatu ambayo tunang'ang'ania nafasi mbili ya kwenda All African Games. For me sioni kama ni qualify tu, lakini nataka nicheze mzuri, nicheze na Burundi the first day, nataka nishinde Burundi, niende siku ya pili na jesa na Egypt ambayo ni timu mzuri, lakini nataka ning'ang'ane duma